miyo gimano mar Kenya Kwanza. Igeni nitiere jok moko ma gin kisungu wanyalo luongo gi ni distractors. Akenda nyalo luongo wacho mano ne nade gi dholuo. Lakini gin jok ma okonyal timo gire owuon mondo ji owach ni ng'ane no kelo gini. To kusechako ng'wech nurengo ni to anto. Ni to anto. En okonyal kwayo kata gire no dwaro ni time uru gini mondo ma otimre na kama. To kusechako maru to embe maru no kore mare. To gimomiyo alwacho ni en distractor nikech kanyocha ji wacho ni gik moko nengo ni malo mag chiemo, nengo mafuta aidho, ne onge ng'ama nonene kata chiel. To en owuon en jalos chik, onge weche mag chike. Nikech en okil. Koro kopo ni wadwa chiko itwa ne jok mar meaningful, to wawere gi jok mane onge mbaka, jok mane okelo mbaka. Gine mwagurre kod gi owuoge. Ka jok mane manyocha wacho ni gin gidwaro mana kwe, ok gidwaro ang'owa. Gin koro girit kwe nikech koro wadhi loso kwe to wakelo negi. Kapok otiko kata mna weche mag lalruok makama George mugi kada ni walose kotenre gi wach mar multipartyism. Gisani Raila seyo kweth mar Kenya Kwanza hinya jatend piny mabende wacho ni nitiere moko kuom jo od bura mopogore mabende nowuok e kweth kata mna duone buche mamoko ka donje Kenya Kwanza. Mabende ne wacho ni kaluwore gi lalruok makama bende dwaro ni jo od bura go odoge riwruok maggi. Wang'e ni nitiere jo od bura mathoth mabende nowuok e kweth mano mar